manyiso ni nitiere ywaruok e kae? Aparo nitiere odicha dicha kaka pime paino odicha dicha samoro nikech be tiene ni jesa moro yaloga samo boja dichga tana winjo ma nyisa ni anto ko bie meeting nikech an gi dich mo make matin. Samo liete be ng'eny ka duka. Ini wuone jang'iga siasa ni yo matut. Kochopo sama koro jaod bura mar Ariedo tiende Amollo ok bi. Ruth Odinga men woman rep ma Kisumu ok bi. Winnie Odinga Yala ok bi. Minority leader Junet Mohamed ok bi. Eddie Okech Migori senator ok bi. Dong nitie pogruok. Amapani Winnie ne nitiere celebration moro mar baba ma was close. Mana nene TV. I think Winnie maybe not ditch as well. Kaneno. Tatapani gima important for me. Any kawadwani chamo bed motegno. To waket jite onego bed involved weche mag pango weche mag chamo. Mondo kik wabed ni nitie pogruok. Kech mano biro bedo matek mbele ka kobedo pogruok to wadwani wa pull in one direction. Mondo kik wang'adi waneni mpango mar manyo kura ne rais okethore. Watkete yo moro ma wayier leaders kata jotelo ma popular ma japiny ohero ma kidhi e kura ma kaka ji koyiere wach ni ok oyiera aweyo ora support ng'ama oyier. Mani kaka onego bed. Ng'eni samoro ka idhi e kura mar mchujo mar nomination to chamo ohero jomoko kata omiyo jomoko ticket direct. Ng'eni ji biro chung'te kendo.